Machiegni e chenro ni kuma bende koro wadhialo joma mine. Tich Ang'wen Juma ni sama ne piny Kenya dhialo Achieng mashujaa. Jo Kenya nokawo thuolono mar dhialo ja adhong' machon Conjestina Achieng. Maendi notime nyasi makende e boma ma Mombasa e nyasi mar nyuolne ka bende norwako higni 45. Conjestina osebedo ka yware kod tuo mar paro chakre higa 2011 kosebedo koyudo thieth e kuonde mopogore opogore ka gisani ene kar thieth ma Mombasa Women Rehabilitation Center. Wadhiale kaka Miyo manoting'o nying goyo adhong' pachoka kendo yange kaka middleweight champion e tugono kane en namba 5 e piny mangima. Noyudo mich tok bedo Miyo mokwongo ma Afrika yudo mano mich makamano. Conjestina notugo tuke 27 ka kuom magi noyudo locha 17 kod lalo tuke 6 bende noyudo draw maromo 4. Mano e Miyo wa mar Jumani.